Agone Ruoth erokamano thuolo machielo ma Nyasaye otimonwa ng'wono. Ka pok wachako walamo Nyasaye. Nyasachwa Wuoro ma nyaka chieng', Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, lwanda mar Kalvari. Nyasaye mantie, Ruodh ono gi ranyisi, Wuoro maler, a malo kiyudo duong', kikawo thuolo e thuolo miseloso e ng'wononi mondo wawinj kuomi. Arwaki in Roho Maler mikel winjo kendo iyaw it johera mag Lolwe TV. Nyasaye ka wachni gwedho ng'ato kod ng'ato, wachni yude thuolo e chunywa, to moloyo duong' odogni Nyasaye kanyalo gi teko gi pak dokni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Wasomo wach Nyasaye E thuolo machielo karwaki ni ng'wono ni Nyasachwa otimonwa mondo wawinj kuome. Muma masomo wuok e kitabu mar Isaya, Isaya 49 matindo 24 nyaka 26 wacho niya, bende dima ng'at maratego jok mosemako, koso dires ng'at makwiny otweyo. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya, joma otwe nogol kata mana kuom ng'at maratego, kendo joma omaki bende noresi kuom ng'at makwiny. Anaker gi jogo duto makedo kodi, mi ares nyithindi e lwetgi. Anachun joma thiri mondo ocham ringregi giwegi, kendo anami gimer gi rembgi mana ka joma divai makech omero. Mi ji duto nong'e ni an e Ruoth Nyasaye ma jawarni, Nyasaye ma jaresni, Nyasaye maratego, Nyasach Jakobo. Amen. E wach ma Roho Maler omiyowa e thuoloni kawuononi, a thoro kata thuon wach yie ma Roho Maler elo e wachni en ni jateko mar joteko. Adwa nawuo kuom jateko mar joteko. Mane thuon wach yie ma Roho Maler oelo kuom wach mwasomo. Juma ma nyo okalo ne wawuoyo kuom gima oloyo ng'ato. Wach ma noloyo Naman ma jadhoho. Kendo Nyasaye ogo kodwa kendo mondo wachak waidho ng'ala machielo e jateko mar joteko. Isaya wuod Amos masomo ne janabi e ndalo Muma, kendo Isaya Nyasaye noluongo e ndalo mag ruodhi. To e ndalogo oganda mag Juda gi Israel ne goyo lweny gi wasik Israel. Kendo wayudo ni ne yudore ndalo moko mane mako Israel kata dhood Juda itere twech. Yudore bende ni samoro Juda ne nyalo goyo lweny malo wasikgi e ndalo machien mag Daudi gini ka Nyasaye ne timo gik madongo. To wach ma Nyasaye wuoye gi jo-Juda e dho Isaya janabi en wach mano malero elo e thuoloni. Wan gi twech mar ringruok, wan gi twech mar paro, wan gi twech mar chuny, to eka wan gi twech mar kwamo ma ng'ato nie twech. To mae momiyo Isaya Roho Maler opong'o to miye wach ne inyalo inyalo golo penjo wachno ochakore gi penjo ni bende inyalo golo ng'at ma ng'ama ratego omako koso bende inyalo gonyo ng'at ma ng'ama kwinyo tweyo mano penjo monego ipenjri to apenjra ni ka ng'ama ratego omako ng'ato aeto otweyo tiende jal momakono oseloyo gi teko osemayo mwamba mapek aeto ride. Onyalo ride gi tol, onyalo ride gi rateke, onyalo ride gi minya, onyalo ride gi pingo, onyalo ride mateka. To mae momiyo Muma penjowa niya, ka Nyasaye ochomo jo-Juda tir, ni bende inyalo golo ng'at ma ng'ama kwiny otwe e lwete, ng'at ma ng'ama ratego omako, bed igol, bed igol ng'ama, ng'ama, ng'ama ratego komako ng'ato, bed igol ng'ama ratego komako ng'ato e lwete. Chalo kata mana polis obila Kameri ema adwa na wuoye matin. Polis omako ng'ato ae to rido kaka ndalo mane pako nunga ja Kisumo, jal mane boka ne ywak oko komako ng'ato e gweng'u e piny Kasagam kacha gi Kisumo, miwinjo no nungo omako ng'ato ndalono. Kata ndalo moko mane iwinjo na Ahero onge yweyo cha, ma ka ng'ato osemaki moter Ahero to chuny ji odar. Miyo jal moro nowero ni ng'ama teri e jela mano ng'at ma jasigu kata wen mano wadu. Be inyalo golo ng'at ma ng'ama kwinyo otweyo, ng'ama kwiny makech ok omwonyre, ng'ama galagala, ng'ama inyalo kwane ka ng'ama ger ma onge ng'ama nyalo edhore dhi gonyo ng'ama osetweyo. To mae gima wadwa ni wawinjre ni tinende ni Nyasaye ma jawuoyo gi chwo kod mon, Nyasaye ma jawuoyo e wachne mangima, Nyasaye ma jabiro e wachne, Nyasaye ma jathinyore okelo wach ni wan gi ji motwe, wan gi ji momaki. Muma kisomo Saburi 100 ni nitie joma sand kod nyinyo notweyo ere ne gipiem gi Nyasaye maduong' moloyo. Saburi 107 matindo 10. Ne gidagi mako chikene kendo rito buchene, ne gidagi wuotho e yorene. Miyo sand gi nyinyo notweyogi, sand gi nyinyo. Tino osemake motwe gi nyinyo. Nyinyo gin rateke kata nyororo gi dhok masani. Emorige tiendene koni gi koni. Aeto ridgo kol matek. Kaeto otwe lwete koro ywarego. Tipenjo ni bende inyalo gonyo jal motwe to dhi nyaka gi kifungu to ratego be ok en dhana dhana, ok en dhana dhana, ochalo ratego moto kwesi meru magara ni adier mamo okano kwesi ne to dhi okaw kwesi to ogo piny to nyono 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 toyo ae to minu timoni neno kara pimoni nyakwar mama jal ma, jalni otoyo kwesina kar mondo ichome otimo bonsa jal ma kore ng'ongo jal ma goge lach ma bade otimo bende koni mama in ema ok ikano kwesi maber kaka iyadhiri chome onge otami in be ok inyal ane piny ochalo gima nyang' omako e piny nam kucho jal ma nyang' omako ji oling'go nyang' ywayo to ji neno nyang' sungo to ji neno nyang' dire i nam to ji neno ah mochuo lalgo mano gima oloyo ng'ato momiyo Ayubu nopenjo niya ni to bende diywa nyang' migol nyamanduklu Leviathan jal ma iwe kende koguro lowo to dhuolo nam gima gole onge ni bende ywa gino migol go lowo bende inyal ywaye migole. Ah, aweni penjo Muma lero ni bende inyal gonyo ng'ama ng'ama tek otweyo. Wachagi kanyo. Ji mang'eny otwe, ji mang'eny nie twech. Dhano oganda jasigu tweyo. Jal matek mathiano e miere gi rangeye. Jal ma wang'e kwar maonge oruma. Jal ma ok we kata gimoro achiel. Jal ma onge chuny mar kecho ng'ato. Omako ji oyokre, omako joma osomo, omako joma riek, omako weg mwandu, omako nyaka ji ma nying geno ni nyalo reso mire gi rangeye, omako chwo to omako yawuoyi, to omako mon to omako nyiri, omako jodongo to omako deye. Jal marategono othiane miere ochalo Goliath. Jal mane othinyore ne Saulo maka Kish e ndalo mag Muma. Muma lero ni sama nowuok e pap, ng'ama chom Goliath onge. Jagath no galagala, dhano ringo nyaka jolweny, nyaka thuondi mane ikwano. Ndalo mag Saulo no nowuok e pap, ni nyalo goyo Goliath onge. Nyaka ji chonge gi tuomore, ji madongo kirni, wuoyi mane osekwan moyiedhi e piny Israel ng'ama chome onge. Mano ng'ama tek moloyo ji, mano ng'ama tek maonge ng'ama nyalo hedhore gore go Israel. Mano emomiyo idwaro jateko mano idho jal moro achiel luongo Daudi ke Jesse, jal mane teko idho jateko noidhe odonjo kuome ma jateko nochomo Goliath monindo go e olo paw dura paw lweny wang' Goliath ong'ad ng'ute. Wach mane omiyo mond Israel opako Daudi mokengore magikoni Daudi onego gana gi gana. To ne Goliath nopim goganda marang'ongo mar yuori, oganda maduong' modhiero ji ng'eyo. Wachno nomiyo Daudi nego ne ng'at achiel iluongo Goliath kende gi teko mar jateko mane odonjo e iye. Nomiyo oganda mond Israel oneno ka adiera jal mosemiyo chwo mang'eny e Israel onindo e rembgi, jal mosemiyo nyithind kiyo odong' mang'eny e piny Israel, jal mosemiyo mon mang'eny odong' mond liete konego oganda jo Nyasaye, to yudore ng'ato achiel mateko mar jateko donjo e iye. Daudi ke Jesse ae to chomo Goliath tir monindo go e lowo. Mano wach mapimo gi wach mane otimore ndalo Samson kama Noa, mano thuon wuoyi mane owalo Israel jabura, mane ochomo oganda mag jo Filistia, aeto ng'at achiel kende ogol oganda lweny te ma ng'ama edhore chomo Samson onge, ng'ama nyalo mule onge. Gima noduogo nege en tekone owuon. Kane ohulo teko mar siri mar kama tekone odake, eka jasike nong'eyo wach mane opondo e ngimane. Wawuo kodi kuom jateko mar joteko manyalo konyo ng'ato ma ng'ama kwinyo mako moko mako irwake kong'o. Dichuo madho kong'o malaye long', ng'ato madho kong'o ma koro ochamo misara pesa ne rume kong'o. En ng'ama owurore morundore, ogoye ka kuong' ka jonyuopo sama oa ka misara, mwandu ne ok nyal konye, pesa ne ok nyal konye, gima onyalo timo bende onge. Mae wach momiyo Roho Maler owalo thuolo mondo awuo kodi. Nowera ng'ama teko maki, onyudi piny kata ibed wuod wegi, man ng'ama lich migeno, ogoyi piny mimila, morwaki mitaro, moula mol kuomi, ma lwang'ni pogo dhogi. Nowera teko nosemaki, jal maratego nomaki orwaki e kong'o. Wan gi joma orwaki e chode, ma kata obed ng'ama ji luoro, to njawe odwanye, ogoye piny oduwe, oketho ngimane, mi orwake mochomogo nek mar tuoche magalagala. Wawa Nyasaye maler oyawie pachi gi chunyi ni ratego osemaki. Wan gi ji ma ratego mako, aeto orwake nyasore. Wach nokete en ng'at maonge gima onyalo timo ka ok omadho nyasore. Jateko mar mero make, jateko mar matho make, jateko mar uro make, jateko mar chino make. Mano make nji oling' kode, moko bo orwake ndawa. Jal ma kapok omadho ndawa to lwete kirni, lwete tetni, jal ma onge kwe, gino make onyienji. Mano jateko mamako ng'ato mag chunje mane osetho kane mer ne kethore ne jomak makuong' magalagala mag siko chunje go a malo to gimako dichuo moro e dala moro. Wach motame kata bedo gi dhako, wach motame dongore, wach motame nyaka e kendo, wach motame timo gige. To mae momiyo iyalo injili, wach mar jateko mar joteko miro wuoye ne ng'ama chunye oelore. Nadier kare kiwuoyo tawinjo ka Roho Maler lima, aneno weche matima an awuon, weche moniang' ne chunya. Haleluya, duong' odogne. Wuoyi kuom jateko jolweny manyalo mako nyako moro, nyako ma jaber ma ji neno ka nigi chia adiera mowinjore oyud ode odagie, to jateko make nje kodonjo kamoro dwa notedi, jateko wuodhe oko kodonjo kamoro dwa nodagie mondo olos ode en be kar onere, jateko dire oko gino bayo kode owuoyo e kor pap ka winyo kar donjo tamore kama domoke onge jochiendo niang' ne ngimane joteko go sembe kata gibed pat wiye magwa gogini mano iki e miere kod rangi kane ok otero ne ok oneno maber ne ok oyudo kargi mar donjo wachno nogo kodgi moduogo igi e dhorangach e tok dala miyo gichier gi jating' wigi aeto giywak ka gimanyo wagogini mochako nyuol e mierego gibage pewe gibago oko oko kaka donjo onge. Mano emomiyo kawuono ibiro many jateko mar joteko man gi loch kod nyalo. Haleluya, haleluya. Ojateko mane momaki, ojateko mane mathiano, ojateko mane ma wang'e kwar, ojateko mane mowuok ni oko, ojateko mane ma ok dwar ni maber. Wan gi joma otamo nyaka e tije, kata otimo tijene, tijene no ok nyal miye dongo. Wan gi joma otamo e ohala, kata oloko ohala, jateko make nji, pesa donjo to wuok awuoka. Wan gi joma osekawo nyaka loan mondo gimed godo ohala, kata kamano loan no lal e lwete mokia, go kode pecho kipeye gige dhi, jateko maye gik moseloso, jateko ywayo gige dhigo. Wawuoye kuom jateko, jateko kodonjo onyono gigi oketho ketho, jateko kodonjo oturo gige gi manyise pango, jateko kosedonjo owuoyo gik manyise gero, jateko kosedonjo otimo gimodwaro kod ngimani. Haleluya! Wan gi nyithindo modagi skul, jateko make, jateko riembe marach, jateko ringo kode, jateko rondo ngimane, jateko ketho gige, jateko ketho yore, jateko make mafwanda, jateko maye nguvu, jateko liere gi malo kama, tiende lemo mana piny alema, jateko osemake makar obed ng'ama nyo igeno ni nyo nyalo somo kiny okony rangach moaye ka min gi otweye gi okola otuonore mondo osom mama ne go mano tong'o kara kamano chuny nodagi jateko make nji chiyo rembe dhi kode jateko oseliere dhoge sunge kama to dhi kode oyawo lweny nyaka gi joma konye oyawo lweny nyaka gi min gi gi wuon oyawo lweny gi jogi gino donjo e iye otime obedo ng'at ma mbalawando ma kaka dikony onge. Wach milero kawuono ni mar jateko mar joteko ok odewo nang'o mosemako ng'ato, ok odewore nang'o matimo ng'ato. Wan gi jateko mar joteko, luongo jateko mar maka Jakobo, jateko mar Jakobo makonyo Jakobo e lweny, jateko manyalo chung' gi Daudi ka Jesse momiyo Daudi nolo lweny, jateko mane donjo i Samson kama noa to lo lweny, jateko ne mabiro wuoyo kuome en ema nochomo Farao jal mane ratego e piny Misri kotwe Israel. Agone Ruoth erokamano. Wawuoyo kuom ng'ama kwiny machalo Farao adiera. Farao ne kwiny ne ok dwaro yuma, nosando jo-Israel, nosando oganda Nyasaye, notwegi mateka, aeto oketogi e tich achuna, aeto oketogi e jela, aeto oketogi e thirno, aeto oketogi e ywago dayo, aeto oketogi e sand gi nyinyo. Duong' odog na mina, Muma lero na adiera. Nyasaye nolimo Musa wuod Abraham wuod Yokabeth kama nokwaye jamb Jethro. Aeto koni winjo dichuo kata Farao tweyo to adwa ori mondo idhi igonygi, kata Farao kwiny adwa ni idhi mondo idhi igonygi, adwa ni idhi igolgi e lwet Farao kama otwegi gin e wasumbini. Asewinjo ywakgi gi sayogi, asewinjo ka pi wang'gi mal kendo opong'o kumbena. Adwa ni koro achul kuor ne Farao kuom gima osetimo ne joma ler. Iwinjo kawuono kata otweyi ok inyal dhi nyime, kata otweyi ok inyal amalo, kata otweyi ok inyal amalo, kata ng'ama kwiny otweyi aeto ling' koro pimi, koro wang'e mong'igo tir kaka idwaro timo. Wachna pimo adiera gi oyieyo mane obedo piny. e kamati mar buchgi to giwacho ni adiera wadwa ni wayude thuon moro e dierwa ka odhi orwakne paka okote e ng'ute ma sama obiro to wawinjo koywak kokotno ywak wawinje kaka obiro e wang'eyo ni ojalidhoga eka ji obedo e bura imanyo thuon manyalo dhi rwakone paka okot notamore. Haleluya! Aler ang'o? Ing'eyo ng'ama kwiny kaka chalo, ong'ama kwiny molo apilo, okech ma ok omwonyre, ong'ama kwiny mosemaki, omaki oling' kodi kama, oling' kodi nji ok odwa weni thuolo, osembi kama ka onge gima ber minyalo yudo mowuok kuomi. To ma emomiyo wach Nyasaye oidho e sa ma janabi wuoyo kuome gi sani. Winjo kosepong'o chunya an be mondo achom kodi weche moko mimbi neno ka timore. Samoro en gima omako dala molingo thi onge amalo, olingo onge ber mineno. Samoro omako tijeni in gi papers ok inyal tiyo, gino otwe moling' ng'ama kwiny otwe, moko otwe gi binde manodhi omany pinje maboyo, manodhi okaw ap jomoko aeto twe to dhi oketne thuonde moko notere kemba majiwo kendo owuoye e ap jomoko gi sulwegi mane giloro maber onge. To mae wach ma Yesu ja Nazareth omwami jateko jakayuda sulwe mar okinyi jaler mar Kalvari okelo wach man gi teko gi nyalo iluongo rayaw mayaw gima joma kwiny otweyo gik ma joma teko osemako en emobiro dade lwetgi ma ogol ma ichak iyud geno mine gik minya neno kendo kata bed ni ne gitweyo kata bed ni ne gisemako kata bed ni ne giseketho kata bed ni ne giserondo kata ne gia piny mondo githir ngimani kata ne gia piny mondo gimaki girwaki e jela ma iye kaka norwaki Paulo gi Sila e jela. Haleluya, duong' odogne. Nyasaye mar ambi mar loyo mar kedo, Nyasaye ma jaadiera mar mbaka mar warruok, Nyasaye ma pok olo jateko, Nyasaye mane oyawne Paulo gi Sila jela ratiro, jela ma iye mar adek, ne gineno gik madongo ka irange nyaka mise nyaka dhoudi mag jela yiengni mane jateko mawuoyo kuome man gi loch kod nyalo ne dichwo kata dhako moro ma jochindo niang'ne ma ok odwa ni deri osetami kaka itim gino go kodi e madho sum odwa ni mondo itiek ngimani mondo kari olal nono to mae momiyo awuoyo kodi e ndalo matung' ndalo mogikni ma satan olor e piny omako yawuot wegi omako nyi wegi omako chwo omako mon omako range omako miere omako ji e bombe omako e gwenge omako ji oke oko otamo ji e kwe. Agone ruodhno erokamano ne ng'ama chunye gi ngimane pache oyelore kawuono. Wacho na diere ruoth, awinjo gima iwacho, awinjo ka wachi ni olowa tir, awinjo ka wachi ni elona pacha mondo ane gima tima. Wachno nigi teko, nigi loch, wachno nigi nyalo, nigi duong', wachno nigi ng'wono kod kech. Wach Nyasaye maratego mar loyo iluonge Jehova jateko, Nyasaye mapok olo, gima osetame onge. En ema loch gi nyalo gi teko ni e lwete, en ema onyono thunde gokela, en ema onyono nyaka chunyi mag andaki, en ema owuoyo nyaka obadho mag jochik winy, en ema oturo gik mosetwe magalagala nyaka chumbe, nyaka okol molor ma iye, nyaka mag jende ma iye. Iwinjo dhako dichwo wer gima nade mosemaki. Wach milero gi sani nigi teko, nigi loch. Wach Nyasaye nigi nyalo ne ng'ama chunye oyawre. Muma lero niya, kata obed ng'ama ithiro, kata obed ng'ama wasike oniang'ne, kata obed ni ne gisemaki, kata obed ni ne gisetweyi, to ni an Jehova Nyasachi nabi mana gony gik ma gitweyo, nabi mana dar ng'ama ratego osemake lwete. Iwinjo akia kata obed ukimi ma ji luongo ni jakom mar tuoche wach milero kawuono ni kata obed mana kansa mosechamo remo wach milero kawuono ni kata obed mana wich mowilore mar neko mar wasigu mag neko mag rangeye wach milero kawuono ni nigi teko nigi loch nigi nyalo nigi duong' ni ng'ama chunye oyelore ni Nyasaye maratego mar joteke Nyasaye Jakobo Nyasaye mano ane Daudi ka Jesse malo Nyasaye mano golo Paulo gi Sila e jela Nyasaye mano golo Petro ka Jona e jela ma iye Nyasaye maratego mar mbaka mar loyo machango nyaka rakuom Nyasaye machango nyaka pudhe Nyasaye machango nyaka rng'onde kata obed ni telo dwalo motimore nade jal mateko maki gi puth wach milero kuom Yesu. Omina jateko, nyalo gi teko gi loch nie lwete. Kata bed gima chalo nade, kawuono dong' dikaw yie. Wach nawinjo ka wach oseidha, yie osedonjo e chunya mang'eny, namba oserwako yie machielo. An be gonya e teko mag jugi mag ojijo, mag bilo kod ndagla, mag majini mag chien, mag yamo mag miere, mag binde gi ndagla, mag okela gi thumuni. Kiyie Yesu ja Nazareth, omina jateko, jal manowal, ratego mar joteko, jal manomuomo liel, jal manokalo tho, jal manochiro loyo tho noendo, jal miluongo ler gi teko, jal miluongo rayaw ni gik motwe, jal miluongo janyalo mar jonyalo, en e jares mar Israel, en e jawar mar jomoyie, en e kut kod okumba, en e ogola magolo ji anete. Kiyie to walam kod Nyasaye, Nyasaye mantie maloyo mar maka, oa Nyasaye mar kedo, imake dhako dichuo, imake mama, imake nyako ni kuma chini mangima, igole e jela kod kul. Walam Nyasaye. Wuoro maler mar Kalvari, Nyasaye malich mar nengo mar umbe lwenje. Ee, iseidha kuom teko mar wachni. Kuom dhakoni kaka oserie bade TV. Kuom jaduong'ni kaka oseyawo chunye. Kuom kijana ni kaka osea malo mondo obi iri. Igole okol mag jela mag nyasore. Igole okol mag jela mag juogi mag ura. Igole okol mag chien mag kuong' mag rangalagala. Igole e tuch mag mine kod ndagla. Iyanegi malo kendo ilochnegi. Kata obed gima otwe moling' manade. Iseyawo kendo isegonyo. Isedado ji lwet roteke. Isegolo ji e kuong' mag jela. In e jateko mar joteko. Ia malo mondo igwedhna gi Nyasaye. Gine ng'wono kod kechni amina. Gine nyalo gi duong'ni ma nyaka chieng'. Erokamano jakondo mula. Piny ruodhi mondo obi sana. Mi gine lochni ma nyaka chieng' kilochonegi. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Nyasaye ma jang'wono omed ting'i malo. Ka in gi wach ma didwar mondo omed lalore matut, Nyasaye otimni ng'wono, iyuda e namba ma 0723 39 6805 kata namba mar Airtel 0101 396805 0101 396805. An jati Nyasaye Pastor Alfred Odoyo, an e piny Kibera, Karanja, kanye mantie Karanja stage. Kidwara e wach Nyasaye, Nyasaye mondo ogwedhi, igochna waradi, arwaki bende ne ng'ama chunye diher mondo obi wachokre mondo waland injili mar nyalo mar ono. In e thuolo Ruoth mondo ogwedhe kibiro maduong' moloyo te ni Nyasaye mondo ogwedh nau, Nyasaye ogwedh Lolwe TV gi ji duto matiyo e iye, nikech Nyasachwa ni jang'wono. E ministry mar God's Divine Word Ministry wan gi branches mopogore opogore e piny Kibera kama antieno, wan gi branch e piny Makongeni Estate, Nairobi ka, Jogoro wan piny Dandora, e Phase 4, wantie piny Kisumo, Kasagam, e piny Kabonyo, nyaka Rabuor, nyaka piny Nyakach gi Kakelo. Nyasaye ogwedhnau ka uyudo thuolo mar tudori kodwa. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom and be blessed in Jesus name. Amen. Limoya wendora mabali limoya Olimoya wendora japuonj limoya.